Piny Kithure Kindiki okone rowere ma pacho ka mondo obed kod horruok kod sirikal mar Kenya Kwanza ni mar sirikal temo duto manyalore mar chugo tije ne joma tindo pacho ka kod pinje maoko. Kindiki kaloso Nairobi olero ni gik mamiyo jok matindo itiyo godo e ng'anyo en ni kaluwore ni pok yudo tije kata kamano. Otielo ni sirikal okasore mar tieko midhiero mag onge mag tije ne joma tindo. Gather here today on the back of recent events in the last 2 weeks in this country, which now more than ever validate the strategic focus of this government in pursuing job creation and income opportunities for our young people. The International Labour Organization World Employment and Social Trends Report of 2025 highlights that youth unemployment continues to be significantly higher than the adult unemployment rate. In some countries, youth unemployment is 3 or even 4 times higher than adult unemployment. If we have to empower young people to realize their present and future dreams, technology must be at the heart of finding solutions.